Erokamano nyakwara mogi kuom ketera mogi TV ne asingo ni wadhi bedo ka kod Senator mar County ma Homa Bay Moses Kajwang' osedonjo nyakwara mogi mondo watwagane kode. Ma en odiechieng' mar 20 e dwe mar 11 2024. Twak ma kawuono nyakwara mogi mulo omenda madhi ne piny owacho mag counties. En penjo ma ji osepenjore koro isando counties nang'o. Jomoko kone sirikal mamalo sando counties. Counties bende ywak ni pesa gideko. Sama gideko gi pesa go nitie mondo giwuog e sirikal mamalo ka gidhi e sirikal mamwalo. To counties oketo yore mage mag gin bende jiwo choko magi ma idendo ni own source revenue kata omenda ma giyudo kigin kokalo e choko magi mag kor gwenge. Bang' winjruok mobedo kawuono e kind od bura mar Senate kaachiel kod od bura mamalo mar miyo counties bilion 300 to kod 87 ka winjruok ne en bilion 385 to med gi bilion 2 ewi bilion 385 no mondo gi jol gi weche mag lokruok mag nengo gik moko miluongo ni inflation. Nyakwara mogi penjo en ni ma dipo ni nyalo romo counties. County hie to ne dwaro siling bilion 450 motelo e dwaro margi mane giketo mokwongo. Omenda ni kaluwore kod twak manobedo gi ladruok ka ging'iyo kaka uchumi mar Kenya ringo nodwoke nyaka bilion 400. Sani koro gidhi do bilion 300 to kod 87. Ma bende en gimoromo. To ginto budget margi wacho nang'o. Mane momiyan gi senator ka. Senator osebedo kaluwo wach mag neno ni omenda odhi ne counties. Machiegni ahinya Senator Moses. Erokamano ahinya. Kaw thuolo mar moso nyikwara moga Kajwang' nikech paro ni ma odiechieng' makende ahinya ma yudo thuolo mar loso kodgi gin bende. Erokamano ahinya. Amor ka koro aduogo dala. Juma achiel mokalo asebedo e piny mar Azerbaijan e boma miluongo ni Baku. Ne wadhi e bura mar climate change ming'iyo godo weche mag kor lwasi. Kendo ne wadhi kono kaka delegation moa Kenya gi Afrika. Kane owacho ni pinje madongo machalo Amerika gi China osemewo to gimewo gi industries maketho kor lwasi. Omiyo chandruok mwan godo thurwa koni wuok e dhoudigo. Ne wadwaro ni mondo giket pesa e mesa manyalo konyo ogandawa. Ing'eyo ni higa manyien jolony wacho ni kech dhi bedo kech malich. Kech machalo mane muma mane Joseph otudore godo cha. Yes. En kech mikelo gi lokruok mar kor lwasi. To en chandruok mowuok Amerika, en chandruok mowuok China, en chandruok mowuok Germany gi Britain. Kamoro bobedo kech mager, ji boluonge ni kej Ruto. To ka kuom adieri en kech mokel gi jok mamoko ka. Koro ne wan Azerbaijan, kendo nwa kedo ni mondo pinje momewogi oketnwa trilion 1.3 dola mar Amerika. Pesa no inyalo paro ni pesa mang'eny. Ting'e ni mwandu mar piny ngima mwaluongo ni global GDP en trilion 100. Ne wawacho ni gikaw atamalo achiel kende 1% mar global GDP mondo gikete weche mag lokruok mar kor lwasi, nikech mano pesa matin kopim gi pesa mitiyo godo e lwenje magore Israel, magore Sudan, magore Ukraine gi Russia, itiyo gi trilion 3. Koro nwawacho ni giket trilion 1 mondo waked gi lokruok mar kor lwasi, mondo weche machalo kech mwaneno gi ma piny moro nadhie miluongo ni Namibia nyocha. Kech omako piny masani sirikal yang'o liech, sirikal yang'o jowi, sirikal yang'o magwar, to pogo ring'o no ne jopiny. So mago are some of the effects mag climate change ma higa manyien oganda wa kok watang' gi koth machweni, kok wapuro pon, kok wabedo gi dero, kok warundo, kok warito cham wan godo, wadhi bedo gi chandruok maduong'. Omiyo amor ka duogo dala, kendo amor ka nyalo miyo oganda wa report ni ne wakedo kocha ni mondo wayud mwandu manyalo konyowa geng'o chandruok aina go. Senator, erokamano ahinya kuom kelo wachno. Ma en achiel kuom gigo mamiyo piny mangima bedo gi wich bara ahinya kaka inyalo res piny ka luwore kod lokruok mosebedo e kor lwasi. E juma mokwongo mar twak mar COP29 madhi nyime Azerbaijan, jomoko kone chal ka gima Afrika wuok e lwetgi. Onge chiwruok maduong' ahinya ma pinje momewo ma bende marocho ahinya rocho ahinya kor lwasigi ochiwore, nikech gichiwo singo mathoth to singo gi okete tim. Ang'o matimore hie kuwinjo e dho yawa mochung' ne pinje ma osebedo kani kod kembe madongo kendo mar rocho kor lwasi? Gima nochapo bura ma higa ni en ni jo Amerika noyiero Donald Trump. To Donald Trump en ng'at moko yie ni gigo magitimo kata mo magikunyo kata industries magolo iro maketho environment
ok oyie ni Amerika onego bed ni chulo pesa. Emomiyo kane en ker mokwongo bang' ka nokawo kuom Obama, nogolo Amerika e riwruok mar Conference of Parties. Koro ji mang'eny ne luor nikech oyier Trump tarik 4 dwe mar 11 to buchwa cha ochakore tarik 7. Ji mang'eny ne luor ni ka koro oyier Trump to Amerika monego bed ni keto mwandu mang'eny e mesa nikech kuom trilion 100 mar GDP mar piny ngima, Amerika nigi trilion 25 gi wiye. Ni kamoro Amerika nok nyal chopo dwaro ma delegates ni godo kanyo. Mar ariyo, jotend Afrika bende wang' ni nok odhi e bura. William Ruto en jakom mar chenro mar climate change e Africa Union kocha. Ka kuom adieri en monego bed notelo ne jotelo ma Africa, presidents tema Africa. Ni neno kaka notimo Nairobi ka ne watimo Africa Climate Summit. Ker ma Kenya ne onge, ma Tanzania ne onge, ma Uganda ne onge, ma Rwanda ne nitie, ma Ethiopia ne prime minister ne onge. Koro kata delegation manodhi kacha nok otegno ahinya. Ting'eni kudhi nyombo kuyom to kamoro inyalo diu. Emomiyo aneno ka higa ni ne wagomba ahinya ni mondo wabed gi singo mar trilion 1.3 no. To kamoro kwachak wadhi e higa machielo to koro wabedo gi chenro makare kaka onego ke pesa no. Nikech pesa no kopo wayude to warite maber. Ok ni koro odwa yake kaka wahero yako pesa mwayudo kaka hola. Onyalo loko ngima jowa. Nitie moro matin masani ni county governments. Kakura doke wach twak manokelo wakati. Iluongo ni Floka. Floka ni en loan mane Kenya okawe kuom World Bank, okawe kuom bank moro mar jo German. To Floka nyiso ni jopiny bedo gi chenro margi ma ging'iyo gigo ma ginyalo timo mondo gigeng' godo kit dhier kata chandruok manyalo biro kaluwore gi lokruok mar kor lwasi. Aseneno kuonde moko ka jopiny wacho ni gidwa ni gikuny pi. To gidwa ni gikuny pi to gitiyo gi sola mondo goye. Aseneno kuonde moko ka ji dhi e dho nam to giwacho ni e dho nam ka gidwa ni giket kit pur moro manyalo rito dho nam kanyo mondo kik lo kata siltation moro matimore nam cha. Kuoyo kikuogo kuoyo e dho nam kanyo kik kethre mondo wa preserve wedhe. To nitie kuonde moko ma bende pesa nok tigore maber. Omiyo trilion 1.3 mane wakedo ne cha. Kopo ni nyalo kete mesa, mowuogi, mochop Kenya, mochop e gwenge, onyalo kelo lokruok maduong' e ngimawa. Okay. Erokamano Nyaseneta kuom chiwo ler ma kamano. En gima omakore kod weche madhi nyime sani e kor gwengewa ma kata pesa ma imanyo makoro idwaro kowuok e sirikal mamalo kochopo e kor gweng' to nitiere moko miketo ne chandruoge matuch apoya miluongo ni disaster management ma gin thothgi gin ma ikelo kaluwore kod lokruok chal kor lwasi. Seneta, wadonje wach matwak ma kawuono. Kuom bilion 400 gi bilion 387 pogruok ni counties ni kama nade kaluwore kod twak manobedo kawuono. Twak osebedo kuom chugni jumbe 3 mokalo ka ji otamore chopo e winjruok ni to counties onyo bende yudo bilion 400 koso bilion 385 mane od bura dwaro. Ma bang' ne migawo mar omenda chwalo ywak ni hawa paro mar chik mar omenda manodhi tiyo godo e choko omenda iko omenda 2024-2025 ok koro ti nikech nowite oko. Nyiso ni ok wadhi chopo ageta marwa. Pesa wadhi yudo matin to kopo ni wachiwe bilion 400 kaka ni dware cha to samoro sirikal mamalo nyalo donge yom kata nyawo moro e tayo chenro magi. Bilion 387 ober ne counties gie sani? Ok ber. E thuolo masebede Senate, asebede twak aina ni kuom igni 9. Nikech chik aina ni ikale higa ka higa. To ma higa mokwongo mwaneno ka sirikal mamalo dwano duok piny pesa mitero ne county. Higa ka higa osebedo komedore. Nikech nitie gimiluongo ni inflation. Higa ka higa gharama ya maisha sudo. Koro nitie atamalo kata 10 kata 10% moro manyaka keti mwaluongo gi dho ngere ni inflationary adjustment. Igni 9 gi te pok aneno dichieng' ma sirikal wacho ni koro waonge pesa kik wami county kit pesa magidwaro kata kik wamed gi pesa. Budgeting kitimo iwachoga ni onego tim zero based budget. Tiende niya, kiwene minodi pesa iwuok idhi e tich, iwene siling 500,
to kinyise ni kaduogo tadwaro gweno, tadwaro chapat, kendo adwaro chai gi makati, pesa tiwene $500. Yes. Kidwaro gweno gi chapat gi makati gi gigo te, to penjri ni mogo unga paket achiel en pesa di, to mkate pesa di, to sukari pesa di, to chak pesa di, to gima moko go pesa di, be $500 oromo? Ibo yudo ni $500 ok rom. Yes. Sirikal mamalo chalo jal ma wuok dhi e tich to we dhako gi $500, to dwaro ni mondo dhako no otedi, odwa ni dhako no opur, oluok ot, olos gigo te. Wan kaka Senate, Yes. ka wabire twaka aina no, wabiro kwasego kwano ni mondo sirikal mar county ochiw services madwarore. Services mag thieth, mag nderni, mag chirni, mag chiwo pi, mag chulo msara, mag ng'iyo yedhe, gimoro ka gimoro, kwande rom kama. Emomiyo ne wachako gi bilion 400 gi wiye. Kendo nabede twak mane otim mar mediation. Ma bang'e ka sirikal mamalo ywak ni Gen Z nokelo koko, masani osuru ok nyal medi. Yes. To ne wayware mwawacho ni kare wagik e bilion 400 koro kosud piny kendo. Nikech higa mokalo counties noyudo bilion 300 gi 80 gabich kanyo, about 385 Yes, billion. yes. Nowacho ni onge kaka National Assembly gi Treasury nyalo wacho ni waduok gino to 350 billion. Nikech king'iyo county sani, kata de bed ni ok omed jogo matiye county, to msara to nyaka medi. King'iyo doctors gi health workers matiye counties, ne gisebedo gi ng'anyo higni 2 mokalo, ma giwinjore collective bargaining agreement, ma winjruok obet ni msachgi biro medore e yo machal kama. Mago duto te nyaka bed funded from budget ni. Ne wachak wakelo chenro machielo mar community health promoters, Yes. community health promoters. Yes. Kendo king'iyo community health promoters, king'iyo kwano, garama mare dhi bedo bilion 3 ne county governments. Aito nwachak wakelo gimoro ni county aggregation and industrial parks. Kidhi Homa Bay, iyudo ka Riwa nitie watemo loso industrial park, to counties mamoko bende loso industrial parks. Kiriwo kwanono, ne odhi wuok bilion 11. To ne nitie chenro bende mar kelo gik moko equipment mag thieth e osiptende. En kanigo kwanono nowuok bilion 5. Aito nitie mamoko bende mwamedo, machalo NSSF, machalo housing levy. Housing levy ne dhi wuok bilion 4, NSSF ne dhi wuok bilion 3. Wan kaka Senate nwago kwano, mwabet gi jowetewa mani National Assembly, mwanyisogi ni yawa, un bende un jotelo e constituencies mane counties. Okonego bed ni wakedo ni gimodhi e county ni koro olal. Gimodhi e county ok olal. Gimodhi e county bodhi ne jogeni, kati bed mbunge manyatike, jonyatike dhi benefit from gimobire county no. Omiyo kumani penjo ka bilion 387 okoromo. Kendo e higa mwadhieni, jopiny dhi winjo matek moloyo. Nikech mondo counties ochulo msara mar jogo magisendiko, unless ni giriembo ji e tich. Ting'eyo ni ka in governor kiriembo ji e tich, to ji obari ndasi. Nikech koro ibo wach ni koro kamoro dhot moro miriembo kata jok poke miriembo. Governors gibedo gi tich matek kabisa. Ok gibi bedo gi thuolo, ok gibi bedo gi mwandu mar kelo dongruok ma jopiny nigodo gi geno e counties. Iparo nade, Senator, kama piny Kenya nitiere sani, gi kaka piny en, in ja siasa, in ja telo, kendo in ja Kenya. Bende piny oti kama onyalo sustain budget mane oketo, ma ikomenda 224,225, ma kopone omi counties bilion 400 mane gidwaro cha, to sirikal pod biro chunga kendo gik moko biro dhi maber. Bende sirikal makaki neno sani piny oti, bende gin gi nyalo mar choko osuru kata choko omenda ma rom dwaro mar budget, ka ok gidhi giolo pesa oko ma bende nyalo keto Kenya kendo kama tek, ka jopiny bende medo yudo midhiero e kinde mabiro kaluwore kod hola mowuok e pinje maoko. An ok ane ka chandruok en osuru. Yes. Chandruok en kaka ipoge. Nikech king'iyo CDF pod medore. Okay. Tiende niya, kaka wapogo mwachoko, Yeah. gi kisungu waluongo ni prioritization. Ang'o mwaketo mbele?
Adwa mi ranyisi. Yes. Nyoro kaduogo waidho ndege piny Baku ka waduogo Nairobi. An nayudo sponsor NGO moro ema nochulo ticket mara. Koro afuye ndege economy. Yes. Tayudo jotelo moko mag sirikal ma director gi PS kale line ka gidhie business class. Ndege ka ing'eyo ni business class, ticket mar business class en 10 times ticket mar economy. Tiende ni priorities. Nitie gik moko matindo tindo mwatimo ma kwanyalo weyo to wanyalo bedo gi pesa mang'eny manyalo kelo lokruok e ngima mar jowa. Gin ang'o gini mheshimiwa? En ng'ado gimiluongo ni wastage. Yes. Wan gi timbe moko e sirikal kae ma ok kel ohala moro amora ne jakenya. Gin timbe mag nyiso ukubwa. King'iyo geche ma ministers, PSS kata jogo mane sirikal ringo godo. King'iyo kata ndeke ma gitiyo godo. Ranyisi matindo tindogo kigo kwano nyalo golo ni kata bilion 10 in terms of savings. To penjrie niya, ang'o mwalaro ka e kind bilion 387 gi bilion 400, donge en mana bilion 13. Nitie kuonde mang'eny ma kwatimo gimiluongo ni true austerity measures wanyalo yudo pesa no. Wan gi limit ni kaluwore gi kaka jomatindo nowuok oko kendo ne giwacho ni kik wamed usuru. Yes. To an awuon ariwo gi lwedo nikech usuru, one of the principles in taxation en ni sirikal nyaka nyis ni lwete ler, sirikal nyaka nyis ni jopiny nyalo bedo kodgi gadieri kendo gigeno. Kata mana kanisa mondo igol tithe kata mondo igol sadaka, in idhi itiyo, ipuro puothi, iyudo gundi 10, tikawo gunia achiel ikele kanisa. To kiwuok e kanisa tineno ka jayalo ting'o guniano tere ode kar mondo dong' e hekalu. Bende diduog kendo ni chak ikelo achiel kuom 10. Mane kaka sirikal ma Kenya chal. Ni wachulo usuru to kwane ka usuru no dhi e hekalu kama onego bed ni odhiye mondo ber obed ne jo Kenya duto te. Ema miyo ja Kenya bedo gi pek ni kaka koro idwa medo usuru. And apani magi challenges manyaka wang'i. An aparo ni kata mwanyalo choko e higani kaluwore gi chike mwan godo. Yes. Mag taxation. Bilion 400 ne ok nyal tamo sirikal mamalo mondo chiw ne counties. Chik bende wacho, chik mwasebedo kwa tiyo godo higni 9 gi, ni kopono chopo higa moro ma usuru olwar piny, to sirikal mamalo ema kawo ting'no. That is a legal matter. Mane chik mwasebedo kwa kalo kuom higni 9 mosekalogi. Mane chuny katiba ma wan godo ni. Ni ka usuru olwar, to sirikal mamalo ok onego bed ni keto fine ne sirikal mar county. Nikech sirikal mamalo nigi nyalo mar dhi kawo hola. County onge nyalo mar kawo hola. Mondo county okawo hola, nitie county moro miluongo ni Laikipia. Notemo ni gidhi kawo hola miluongo ni infrastructure bond. Jirgino nokuongo kale county assembly, to the national cabinet, to the national assembly, to bire senate, to nopodhe senate. To sirikal mamalo John Mbadi ok ochuno ni nyaka dhie processes gote. Samoro odhie wuoth America to oseromo gi IMF, oseromo gi World Bank, to gisego mbaka bilion 300 moro osewuok. Oduogo mana timo reporting ne bunge. So ne oken kare mondo watuon county governments pesa, nikech king'iyo functions ma katiba dwaro ni mondo county governments otim ging'eny kendo gine ma gimako chuny japiny. Ng'ie mine ma wan godo piny kocha. Gigo momako gi gin weche mag thieth. Mano tij county government. Gin weche mag pi. County government. Gitimo ohala chirni. County government. Pur gi pith omako wate county government. Kanye kama pesa onego bed ni dhiye. Ka kuom adieri, sirikal mamalo onego dong' gi pesa matin mar security, mar rito jolweny, mar chulo jopuonj, mar timo foreign policy, mar timo education policy, nikech gik mang'eny sani odhi ne counties. Kata mana nderni. Achiel kuom gigo mosekelo ywaruok e kind sirikal mamalo gi county governments en pesa ma ja piny chulo sani madhi e ofuko moro iluongo ni Road Maintenance Levy Fund. Yes. Ing'iewo petrol mar apiko, pesa ni donjo kanyo. Ing'iewo paraffin mar milupo godo nam,
pesa ni donjo kanyo. Pesa no kosedonjo e agulu cha, onego bed ni bathe moro imiyo county governments mondo gilos godo nderni. En pesa mar maintenance mar nderni. To sani sirikal mamalo tamore ni county governments ok onego yud pesa no. Kendo giriwore gowetewa mane National Assembly ka giwacho ni pesa no onego dhine Kera, onego dhine Kenha, mago kembni motelne gi jogo mobedo appointed gi president. So okaneno ka ne nitie goodwill, okaneno ka ne nitie chuny maler on the part of the national government. Is it wrong kata en gima rach ka ok nyis counties ni gin bende gitigi austerity measures in ensuring ni samoro gik moko mar not priority e sirikande mag counties go bende omi thuolo matin kapod duoko yudore ewi kaka inyalo chok osuru mar piny Kenya. Mar ariyo, en yo mane ma oketi mar ratiro madhi yango ni koponi omi counties bilion 400 to weche mag mibadhi ok dhi bedo, nikech moko kuom ripode mag Auditor General kata control of budget nyiso ni moko kuom counties tiyo kod omenda mathoth e wuodhe ma pacho ka kod pinje maoko, and magi gik ma samoro inyalo wach ni gitimie austerity measures mondo get austerity measures mondo kik bed ni budget mar county cha pod ong'awore ang'awa kata seche ma piny tek. Gik moko ariyo gi ere kaka inyalo konygi e kinde ma untiere kuchung' ne omenda madhine counties e od bura mamalo e kind pok mar piny owacho mamalo gi madhine counties. Ok daher ni wiwa wil gi the primary and fundamental issue ni counties nyaka mi pesa maromre gi tich monego bed ni gitimo kata services monego bed ni gichiwo. To ka county oseyudo pesa no, eka koro wadonjo kaka e wach kaka wanyalo rito pesa no, kaka wanyalo neno ni pesa no tiyo ne japiny. Ing'eyo ni msara mane michule county. Yes. Osekalo 40% king'iyo counties wate. To adieri best practice nitie report mane jo IMF nochiwo mane ng'iyo pinje mamoko ni pes madhie local governments kata sirikende ma pinygi en percentage mane monego dhine msara. IMF nowacho ni kuom nonrogi onego bed ka ng'eny ahinya to 10%. Aito wan Kenya nwakete chik no bed 35%. Yes. To sani counties moko nitie mane 60%. Kidhie county machalo Kirinyaga chiegni gin mane 60%, Nairobi 60%, Elgeyo Marakwet 60%, Tharaka Nithi 60%. Ng'enygi nie percentages go. Anyalo yie ni mano nikech gichulo jotich koso nikech nitiere jotije manyawawa. Jotije manyawawa to nitie, to kapani jotije manyawawa nyalo chore nyaka 60%. To bende samoro definition mar jatich manyawawa yes, bedo matek. Nikech nitie jogo michulo to onge tich, to bende nitie jogo michulo to gima long'o ma gitimo ne jopiny bende onge. Ne nitie county moro mane ogona mbaka. Yes. Nikech ne gikawo jotije mane ni kanyo chon, ne giyudo jok moko ma tijgi en switchboard operator. Ing'eyo ni piny masani gi simeni, switchboard tinde ok ti. To ok inyal bedo gi ji 10 kata 20 matimo switchboard. Piny machon igni 20 mokalo, yes, switchboard operators ne tich malich ahinya. Ne en ng'at mane nyalo yawo dhot mar sirikal. To sani gionge. County moro dhi iyudo ni ng'ato tiyo tich mar lift operator. County ni to onge kata lift achiel. County moro dhi iyudo ni gin gi geche 50, to derepe to 100. Moro nonyisowa ni ne gin gi jok moko e payroll ma tijgi ne en mako yieyo. Rat catchers. Man is a job description. Ok gitigo tegu. Koso gitigo tegu. En alaw yieyo. Akia ni koro maka jo public health, akia ni maka. So, ayie ni counties, kendo Yes, governors, onengo ket maino mar golo jotije manyawawa, yes, to bende gi jogo michulo msara matimo tije ma gisani piny osekalo. Nitie ji mang'eny mane counties matijegi ok oluwore gi gigo ma counties onego bed ni timo. And then the end result, yes, iyudo ni counties mang'eny kata mana veterinary officers gionge godo. Kata mana agricultural extension officers gionge godo. Jok ma kamoro ikgi osesudo matin. Nyalo paro ni igni machon, ka ne ine gwenge Kaluo kocha, ne nitie jo extension, jo veterinary mane biro. Kenda nyalo paro ka tin, jogo ka ne biro, ne wakawo jamni te e gweng', to watero kamoro e cattle dip moro molos maber.
to dhok te ne kale cattle dip kanyo. Thuolo moro ne ginyalo biro to gitimo atima deworming ne dhok. Tinde ok ine gigo ka timore Kaluo. To kata ka timore to timore mane counties mamoko are not the others. So chudo mar jotich kawo pesa mang'eny kabisa mano onego bed ni chopo ne jopiny in terms of services. Machielo to en mibadhi. An jakom mar kamati mar public accounts and asebedo jakom kuom thuolo malach. Kiny gokinyi adhi tero reports 250 to the plenary. 250 reports. Kendo adwa nyisi ni onge county ma onge richo. Gite ka en richo, kok en richo mar kuo to en richo mar accounting. Kok en richo mar accounting to en richo mar policy. All the counties have got audit issues. Onge county maler. In fact, kan ang'iyo ripodego, only a few county assemblies nomi report maler. To be ok gin county assemblies ma Kaluo. Ne gin county assemblies moko ma pani Bomet to nyalo bedo Kajiado gi pinje mamoko. Tiende ni wach mibadhi to gitiyo marach gi mwandu. Mano is a problem in our county governments. An dabed William Ruto kawuono. Yes. Kaka ne William Ruto oketowa gi jaridi mwagolo Gachagua. Ne akelo chike bunge mawacho ni cases mag mibadhi nyaka tiek e dweche auchiel. Dweche auchiel. Wan gi cases mag mibadhi mano chakore 2010. Sani wan e 2024. Pod dhi nyime nyaka sani. Chik ka nitie gimoro ni limitation of action. Nitie chike, nitie ketho moko ma ok nyal donjni bang' higni 7. Gima ber ni weche mag kuo kata criminal offenses to or part of that limitation of action. But by the time ma ng'ato maki materi e court mawach ni idonjo ni gi ketho mar kuo mar mwandu jopiny, onego bed ni osetimo uchunguzi. Onego bed ni police nosetimo investigation, DCI kata mana EACC. Onego bed ni DPP already nigi gigo te. Nikech edo bende ok oyieni ni mondo ikel evidence ka bura osechakore. Evidence te nyaka choki sama bura chakore. Ang'o momiyo buche moko kawo higni 10? Moko nyaka ne chaki nyaka sani pok orumo. To mago jok manotiyo counties kaka governors, kaka chief officers, kaka suppliers, ema samoro miyo jopiny paro ni chike ma wan godo ok nyal deal gi mibadhi mwanene counties. Omiyo human resource aneno ka nitie wastage, corruption bende dhi nyime nikech ji ok ne ka jogo makawo mwandu jopiny ok ine atua mikawo negi. Mheshimiwa, nyako bed mana William Ruto ema golo chik ni mondo cases gi oyal e dweche auchiel, koso kata mana un kaka jotelo ma bende ng'iyo mwandu madhi ne jopiny kod kaka winjo bed ni tiyo kodgi, ok kata mana e county kende, kata mana kuriworu kod jowetu mag National Assembly ma bende ng'iyo kaka sirikal mamalo bende tiyo kod omenda gi. Nikech samoro tiyo marach gi omenda gi ni wacho ni nitiere malo kuom apisa mamoko mag sirikal mamoko nyalo tiyo kod nyadhi e wuodhe magi mondo ginere kaka jomoting'ore gi malo gik machal kamago, kuonde ma wito pesa. Nyako bed mana president, ang'o momiyo un kaka jotelo moyiero kunyalo wacho ni governor so and so notiyo marach gi omenda ne, wan koro wadwa ni mondo waket chike man yango ni nyaka kes mora mora mar mibadhi yale dweche auchiel, nikech une thuok sirikal maloso chike. Wan waloso chike. An gi chike masekelo e od bura. Nyocha nakelo chik mar county boundaries. Chik madhi gi weche mag kiepe mag counties. Gi lwenje mosebede kiepe. Wang'eyo ni Kericho, Kisumo kanyo lwenyo osebet. Wang'eyo ni Vihiga, Kisumo ywaruok osebet. Wang'eyo ni kata Nyamira to gi Kisumo, Nyamira gi Homa Bay nitie ywaruok. To nyaka counties mamoko. Nyaka ne wakal chikno e Senate. Chikno dhi olal e National Assembly. To kane ji odhi e Bomas National Dialogue Committee ne winjruok obet ni mano chik monego bed ni ichwalo mapiyo kabisa nikech ji osenegore kata mana Kaluo tho osebet ka ji yware weche mag kiewo. An gi chik machielo mano okalo e Senate makawo vocational training centers gi village polytechnics kete lwet county governments. Nikech chik ma wan godo en chik machalo ka gima village polytechnics gi technical gi vocational centers pod nie TVET Act. Chik no bang' kwane kale odhi otho. Gima temo wacho en niya.
kaka jaluo wacho ni rech kethore gi kawiye. Everything that happens in a nation, gimoro amora matimore malong'o e piny ka, jatelo mamalo nyaka riw lwedo, kendo jatelo mamalo nyaka ji wachno. Ok ang'eyo gima nyalo miyo jotendwa, nikech ging'eyo ni nyocha ni winjo ka John Mbadi wacho ni Kenya bilion 2 lal pile ka pile. Nosewach kata gi jatelo mokalo Uhuru Kenyatta. Jatelo machon nowache. John Mbadi nowache nyoro. Kendo John Mbadi anyalo yie godo nikech odonjo kacha, aparo ni buoko make koneno kaka ji lal gi mwandu mar jopiny. Bilion 2 kigoyo gi ndalo odiochieng' 365. Ing'eni mano nus mar budget ma Kenya. Mano pesa matin. To ka mano tuo malich momako piny kama, ang'o momiyo ker kata telo mar Kenya pod mor ka buchegi kawo higni? Samoro nyalo duodo gi gin bende kopo noket chik mager ahinya, nikech kata kanyo be ji ok ler ahinya. Emomiyo nawacho ni mondo wares Kenya, kata mana loch mamalo. Raila Odinga to osebedo kawacho gini kane wadhi e Bomas. BBI, achiel kuom recommendations mag BBI, ne wacho ni weche mag corruption onego bed ni rumo gi dweche 6. Ineno Amerika kama koro giyiere Donald Trump ni. Donald Trump ne jok moko temo nego diriyo. Mokwongo obaye gi risasi, okalo gi e tie ite, mowere me tie ite. Ng'ama notimo gino eto nogoye mach eto notho. Mar ariyo, ng'ato liwe kogo golf. Ng'ato dhi e bungu e tie jen kamoro gi bunde mager kabisa, nongo ni sniper rifle. Ng'ano rite to yude kapok oywayo risasi. Kamoro Donald Trump di koro onge. Ng'ano nomak chieng'no, kiny ne otere kot. Odiochieng' mar 3 kes ochakore. Kendo sani osetiek wachne. Ang'o momiyo kuo mag mwandu mag jopiny ma Auditor General osewacho, EACC osewacho, oseyudi kata gi milion 500 e account mamari, ma bende nyisore ni nowuok e county government kata nowuok e national government. Cases gidwa yware. Kanyo aneno ka nitie yomyom moro maduoko wa chien. To ayie kodi ni kik wawene president kende, but nyaka waket pressure mondo loch mamalo one ni wan kamarach kaluwore gi weche mag mibadhi, nikech bilion 2 odiochieng' kodiochieng' en pesa mang'eny maloyo bilion 387 mwawacho ni. Mheshimiwa, ang'o ma rach mantiere kind Senate gi od bura mamalo? Nikech kuom ranyisi wach miwacho ka ni nitiere paro moko ma unyalo golo maber kaka Senate, to ka gichopo e od bura mamalo to ji chalo gima oket negi ohinga. Ang'o matimore? Utiyo ne piny achiel, uyiero gi jo ombulu achiel, un gi geno achiel, utiyo gi katiba achiel. Ang'o matimore makelo pogruok? En nyiego, en manyo duong', koso en aena ni nitie ng'ama koro kia tich mowinjo bed ni otimo e katiba? Kamoro king'iyo kaka gigi betga, yes, e pinje mamoko man gi bunge ariyo, ywaruok bet. Kata Amerika nigi ywaruok. Iyudo ka Senate gi House of Representatives bedo gi paro mopogore. Ahinya e loch mar Joe Biden ni yudo ka Senate notelne gi jo Democrats, to ot machielo cha otelne gi Republicans. Koro kinde duto te nitie ywaruok. Kata mondo budget okal, nyaka ji go mbaka. To Mheshimiwa Wangadi Mate, ma en piny ma okotelno gi ji manigi yore ariyo mopogore ma gineno godo piny. Amerika e chiwo, nitiere Democrats, nitiere Republicans. Ot achiel otelne gi Republicans, ot achiel otelne gi Democrats. Ma gin ji ariyo man pachgi ok odwa bedo machalre ahinya. To marwa ma Kenya ni en oganda moyier e bwo katiba achiel, paro bende ok ni opogore ahinya. Makata king'iyo manifesto mag duond buchegi, gidwa mana chalre mani seche miyiero ng'ato ma ng'ato ng'iyo ni wan gi duond buche mang'eny. Aring koni kaluwore ni mae jatelo ma paro ni nitiere kod ajenda mara ewi. Ang'o momiyo ma dwa neno ahinya e Kenya e kinde ma wan kod ute ariyo mag telo mag od bura ma ok nigi paro modwa gwenyere ahinya? Kamoro king'iyo kata kaka iyiero jogo mane od bura mar Senate gi od bura machielo, anyalo miyi ranyisi ni Homa Bay, kuma jo Homa Bay omiya thuolo mondo abed jatendgi. Yes. An gi constituencies 8. Yes. Mondo amany kura mayud kura e constituencies 8 gi. Yes. Ok anyal thuo dhoudi. Ok anyal go siasa mar dhoudi. Yes. Nikech mondo yiera nyaka alos gi constituencies 8 gi te. To dipo ni constituency na ne en achiel kende,
ma kamoro ting'o mana joka ng'at achiel. Pacha koro bedo mana pach joka ng'at achiel, ok bed pach oganda. E Senate ka, aneno ka wathoro bedo gi paro mar oganda maloyo paro mar dhoudi, kata bedo gi paro mar akwede mag dhoudi kata mag anyuola matindo tindo. Ting'e ni ot machielo cha wan gi ji mang'eny. Kamoro ng'ato noyier gi Marakwet, gweng' moro Marakwet kocha. En kobiro kocha, ok odich gi gima jo Homa Bay dwaro, ok odich gi gima ja Homa Bay yudo. En mar Marakwet cha, emokete wang'e, emokete ume, emokete pache. Tiende ni Senate nigi a more nationalistic perspective as compared to the National Assembly. Ok ni jok mane National Assembly pachgi tin. National Assembly nigi jok mariek kabisa, kendo jok ma wigi liw. Lakini interest samoro ma gi represent a narrow interest kopogore gi ja Senate ma tijwa en wa represent interest mar counties and their governments. Ema miyo e weche machalo pok mar counties. Yes. Waneno ni ka wakawo mwandu mang'eny wagolo e center to watero ne county governments, dongruok nyalo bet. Ting'eyo ni jowa mane National Assembly to samoro neno ni tek ni aguchgi mar CDF opong'. Ginyalo tiyo gi pesano mondo koro gitim godo gik moko matindo tindo within their constituencies. Waduto te watemo ni mondo wakel gik moko ne jopiny. Wan kaka Senate wadwa ni wakel gigo through the county governments. Jo National Assembly kamoro neno ni gigo mwandu go nego bed ni biro e lwetgi through the Constituency Development Fund, through the National Government Affirmative Action Fund. Emomiyo juma mokalo ni winjo ka Raila Amolo Odinga nowuok oko moparonwa ni jotelo mane bunge, od bura mar Senate gi od bura machielo, tiju en bedo duond jopiny, tiju en ndiko chike, tiju en ng'iyo kaka sirikal tiyo gi mwandu. Ok onego bed ni un emulokoru un contractors, ok onego bed ni un emulokoru un agents mang'iyo school bus, ok onego bed ni un emulokoru jogo matimo implementation. Tiju onego bed oversight. Kendo ni winjo ka Raila uwuoyo motegno kabisa. Ang'eyo ni nokomoro ji mang'eny ahinya jogo mantie e National Assembly, lakini gima nowacho en adieri. Okay. Kidwaro ni mondo iyud mwandu minyalo gero godo ndara, yes, minyalo gero godo osiptal, many kom mar governor. To kise manyo kom mar senator, kata mar MP, kata mar MCA, onego bed ni wabedo duond oganda. Nikech kitimo wala gi sirikal monego bed ni oversight, in compromised. Nitiere jal moro ndiko ka, adhi somo ni wachne bang' kasepenji penjo ni. Idwa ni sirikal mamalo jiw choko mare. Are counties doing the same? E choko margi mar own source revenue kata omenda magi choko kuom jopiny. Bende giketo chike mar timo ma nikech ripode ma wuok ga higa ka higa kaluwore kod kaka county choko omenda mage. Nitiere counties moko ma temo kendo nyiso ni gisudo kaluwore kod kaka ne giketo ageta margi mar choko margi mar giwegi miluongo ni own source revenue. Bende counties timo ma e yo makare. Ere kaka ma nyalo thiro neno ni counties ochopo budget kata chopo omenda modwaro mondo ochwal godo dongruok ne jopiny nikech ma bende pesa mawuok kuom jopiny. Ang'o miyo counties samoro gin margi ma gichoko ne gidwa wuoye to giwuoye ma sirikal mamalo. Nitie shida ariyo. Yes. Achiel en samuoyo. Yes. Counties moko nitie ma ok chok kaka dwarore. Counties moko nitie ma nitie kata kit taxes moko machalo land rates. Yes. Land rates chik wacho ni onego chul ka en gi law municipality kata kuonde mamoko onego bed ni chulo usuru moro kanyo. To gitiyo gi register machon iluongo ni valuation roll. Counties mang'eny nyaka ne wachak devolution ne pok oloko valuation roll. Koro rate mitiyo godo en rate ma nyachon kabisa. Omiyo ok ginyal choko gimoro malong'o. Koro nitie samuoyo kochopo e weche mag collection. But kuo bende nitie. Nitie counties moko miyudo ka officers mag usuru choko pesano to pesano ok bed reported. Ahinya counties motamore tiyo gi technology masani. Moko ma pod wuotho garunge e chirni. Ichiwo receipt. Iyudo ka ng'ato orwako uniform to ni garungu to kawo pesa kuom juogo mine to chiwo receipt. Pesa no ng'enyne dong' e ofuko mar jok machoko. Mitwe tonde e ndarani. Yes. Nikech sama ja apiko biro gi ng'wech to ketne tol to bolo siling 50 to kalo. Pesa no ok donje system. Pesa no ok bed reported. Wasetemo nyiso National Treasury ni nyaka koro walo system achiel michoko godo usuru e county governments. Kendo nyaka koro wawe system ma koro ikawo godo pesa taslimni.
pesa taslim inyalo mana kaw kuonde makoro onge network ma collection samoro nyalo bedo matek gi system, but gwengewa kata towns mang'eny nitie network malong'o, nikech kinyalo tiyo gi M-Pesa remba nyiso ni inyalo chudo gi sime remba. Ok onego bed ni gik mamoko ichulo gi M-Pesa to kochopo kuom juok mar county government timi receipt. So en combination mar samuoyo, en combination mar kuo bende. Waseneno ka medruok kata improvement moro osebet e counties mamoko kata counties mag Kaluo. To wageno ni en medruok ma kigo kwande to en kwano malong'o. Gima litnwa kata mosebedo na malit kaka jakom mar Public Accounts Committee en ni aneno ka counties mang'eny pesa magi choko kaka usuru michoke kor gweng' wuok e osiptende. Onego bed ni usuru wuok kuom ohala, onego bed ni usuru wuok kuom gima waluongo ni productivity. Usuru onego bed ni inene chiro, onego bed ni inene weche mag ses, onego bed ni inene nam, onego bed ni inene weche mag kata ka en rech, kata ka en alot, kata ka en mining. Tok nyal bet kata county mara ma Homa Bay ne wayudo bilion 1 gi wiye in terms of on source revenue. To ng'enyne nusne ne en pesa manowuok e osiptal. Kendo some of it ne en NHIF, Linda Mama rebate, omiyo ok en picha mar adieri. De waher ni mondo wajiw counties wa ni ka gitimo investments malong'o, onego bed waneno ni koro kata nam jonam koro yuto margi medore, koro gichulo usuru moloyo. Kata ka en chirni, gigero chirni mang'eny, gigero nderni, koro ji nyalo chopo e chiro mondo yuto medre. To konego bed ni watimo ohala gi jogo manigi midekre in terms of medical fees. Watieki nikech ing'isa ni thuolo marwa koro rumo kabisa, Mheshimiwa Senator. Good job, Super Senator. We learn shida manitie and ni most governors of the bed gi MCAs and therefore weakening the primary oversight institution mar counties. Ere kaka paro minyalo konyo godo wach ni mano Dan Ombeme mawuok Gwasi, Homa Bay County ma openjo kamano. Wati katika gikanyo Mheshimiwa ka okwadhi mabor ahinya. Pesa ma wan go e Kenya ka oromo atiyo. We just don't have plans and austerity measures to stop wastages. Counties are wasting pesa. Mano dikima ko Babatoni. Reugino a second mako pradek mondo wacho choni weaknesses which mag oversight mag primary mag KMCS kachel kod wastages. Atieko ka wacho ni pod and I still believe ni counties no konengo yud matine bilion 400 nikech kaluwore gi tije mwamiyo gi e katiba. Mane pesa mane nyalo miyo gi thuolo mar chopo gigo. To kata kamano nikech koro giyudo ma to kata kamano nikech koro nyaka koro wadenyuok, nyaka koro warid okanda. To MCAs ma thurwa bende gine magitimo primary oversight. An kaka senator atimo secondary oversight. Anyalo nyisi ni e county mamara ma Homa Bay okase interfere gi tij MCAs. To asewinjo ywak kuom jopiny ni senator dwani duog piny koni mondo ikonywa nikech okwane ka jogi ochimore tir gi sirikal mar county. To nyaka wapenjre ni ng'ato ka ng'ato mi pok mare. An pok mara kaka senator en manyo bilion 400 mondo aterne county. En neno ni chike waketo malo koni manyalo miyo county thuolo mar timo gigo. En manyo pes mag climate change machalo floka mawacho kata trillions moko mane wamanyo Azerbaijan ka. Koro nyaka wajiw jowa mwayiere county assemblies. To mbele bende nyaka wadi korgi mondo wayier ji moikore ne tiyo ne jopiny. Waseneno gimoro timore thurwa ni tinde tij MCA olokore gima ji manyo, ng'ato kose yudo degree kata osemanyo tich ma tich otame, olokore unemployment gesture. Kamoro mbele ka nyaka wagol benefits moko mang'eny mwaketo ne jotelogi mondo tich mar MCA, tich mar senator, tich mar MP ochal tich mar dolo. Nakora mogi en tiyo ne jopiny, ok bedo ruodh jopiny. Mane gima senator temo wacho yo machuok. Kik obed tich makoro nikech mit bilie mawuok kata mor mawuok e mamiyo ng'ato dhiye to bed ni en chiwruok mar tiyo ne jopiny mar kelo lokruok. Erokamano senator kuom thuolo mari mar loso gi Ramogi TV. Ahinya to fuono wach ka gik matimore e od bura mar Senate gi riwruok kindu kod od bura malo kaachiel kod bende neno ni uloso chike mamiyo counties tiyo e yo makare. Ka ok kamano nyako Ramogi elo Senator Moses Kajwang' mar county ma Homa Bay kod in bende mikawo wang'i kendo ikete Ramogi TV. Director mara Philip Ochieng, jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno kaachiel kod jago picha Lewis to kod ji duto te ma osiro weche manyien kaachiel kod twak maro mara bujo pe. Nyinga en George Bati, oriti masani.
Nairobi.